Jad bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wacho ni deko mobila dekogo e kaondamo mar chik ni achije matimo maundu mag nek en achiel kuom gigo mamedo nyawo timbe makamago ma sani medo jimbore gwenge mopogore opogore e pacho ka. Millie wacho ni obila kod bad migawo mar doho nyaka tim mapiyo maneno ni chije mag nek oteri e doho kendo yalogi kata itweyogi kod ketho kako ni mano nyalo miyo joma ni kod paro matimo nek bed gi luoro. Jad burano oko ni kata mana timbe mag nek ma sani jimbore e piny luo thothgi biro nikech rem ma piny owacho remgo ka okang' mager ma kum ne achije mag nek mondo konye duoko chien nek ma osebedo kadhi nyime gwenge mopogore opogore kachoga. Kwedo nek e yor pala mane obedo e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Bay ngeso mokalo mathothgi ne okel kaluwore gi gwandruok e weche mag hera ka okone joma ni kod pogruok e kindgi mondo manye ka ginyalo loso weche ma ok gikaw okang' mar nego ng'ato. Masiro makowa, Suba South ne onege ji 2. Suba North onege ji 2. Suba North onege nyako moro mawego. Kendo no onege ng'ato be ogongo tir ka. Bajo gin jok mang'eyo kabisa. To kiyudo ni cases bilago ng'eny gi ni mara kia ni ji laro mon kia laro nyiri matindo nyithi skul. Mokwongo gimitimo gi nyathi skul akia. Nikech chiko koyieni. Ta adwa mana ni monda kwa jothurwa ni wan kako oganda nokwang'iyo gi neko gi chwero remo kuma tinde wayude mayot mar chwero remo ni akia no akanye. Akwayo jodongo gi jo kanisa mondo waloke kitwa nikech kiyudo ni kanisa ema ng'ato donjo nege nyaka ng'ata e kanisa tiende ni onge gima sani waluoro kato gik mabeji ndike social media miyo wa normalize gik maricho. Ng'ato wacha acha to ka ng'ato tugo koda tanego tikia ni ng'ato to tugo ko wacha dieri. Weuru kaw gik musome e mbui nukaw ni gin gik madieri. Akwayo polis mondo kawe atua motegno kuom jogo matimo maricho.